dhi e grassroots bi penja piny to bende en gi effect e grassroots. Jo mang'eny nyalo ng'isi ni oonge gi effect. Kata obedo ni en tie to japiny ma kawaida manie grassroots piny ni pok owinjo liet mare. Reason number 1 en CDF ichiwo to gimiluongo ni public participation. Moripo bed ni puonjo japiny mondo bed go lony kod ng'eyo gima CDF en. Japiny sirikal pok okawo mano. Mae momiyo kipenjo japiny to CDF tiyo maber kata tiyo marach to ng'eny gi biro ng'isi CDF gin giwinja winja CDF. Mae momiyo andaher ma mondo mi akwa the national government because CDF is a constituency development fund. En a tax pesa ma japiny choko to dhi e national government to duogo as a CDF mondo kony japiny e ground. To kama ne en to kara japiny oripo bed ni ng'en to pesa ni tiyo nade. Mae momiyo wuoyo about the public participation. The government should emphasize sana e wach mar puonjo japiny mondo gibed gi ng'eyo kuom wach mar CDF. Jopiny mang'eny koro kong'eyo to pesa allocation mar bunge ni en to konyo ga japiny yore mage. Kaka an jako mar bunge anyalo mna wacho mang'eyo no pesa mar CDF mar national government onego bed no konyo japiny e weche mag security kod weche mag education. Koro wasebedo jopiny mang'eny osemna bedo kong'eyo no koka education kae ma pesa ni nigatie. To nikech kata nderni nitie moko ma bende loso go CDF. Jopiny ok oseng'eyo mano. Koro mane momiyo wakwayo dwarre mondo mi migao mochungi wach mar CDF owuoth mondo opuonj jopiny, onyis jopiny to pesa mowuok e osuru maru mar CDF ni en to duogo konyo uga nadi. Mokwongo konyo jopiny weche mag basari, mokwongo ogero skunde, ogero classes, nyalo timo